mar Kenya opako okenge ma Kenya osegoyo e jiwo nyathi manyako kod mine e pacho kae kinde ni ma piny ngima rito hingo higni 30 nyaka ne winjruok mar jiwo nyathi manyako ma idendo ni Beijing Declaration bedie. Kenya nonore e wi okenge mag tieko lwenje ma imogodo joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e pacho ka, ma en achiel kuom gigo ma pod tama kendo keto ngima mine kama rach. Simfros Okinda nigi lipodno. Higni ma 30 nyaka ne piny ngima ket kogno e winjruok mar bero kendo jiwo nyathi manyako ma idendo ni Beijing Declaration 1995. Piny Kenya osegoyo okenge moko kuom weche madita 12 mag jiwo kendo bero ngima mine, kata obedo ni pod nitiere weche tama maketo ngima mine kama ng'aw. E romo mar lalruok e kind jokanyo manobagi magawa moro e boma Nairobi kawuono, motelo ne nyasi mar hingo higni 30 mibiro tim higa manyien e dwe mar adek, oyangore ni piny Kenya osegoyo okang' e jiwo mine e okenge mopogore. If we can get it right at the political level, it is likely that we will get it right across the board, from the policy level to the political level. We have a myriad of concerns, we have a myriad of challenges still, and we must also acknowledge that we've made significant strides. Mine korijiwo mondo donji okumba mar thieth mar SHA ma sirikal lero ni biro kelo lokruok e ngima margi, ma en achiel kuom weche madito ma inyo chando ngima mine. Swala la afya ni muhimu sana kwa sisi wamama. Na wasihi mkitoka hapa mujisajili. Tuambie mama zetu walio mashinani wajisajili katika mpango huu wa huduma bora ya afya kwa wote, haswa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao wanapojifungua kwa sababu hakuna fedha za kutosha, hospitali ziko mbali. Jagoro mogirore migawo mar kit chwech Anne Wang'ombe bende otiyo kod thuolo ni e jiwo oganda mondo many yore mag keto lwasi makare mar tich ne joma mine ma nonro yango ni tiyo kuom thuolo malach maloyo jowetegi machuo. How can we reduce this amount of work? We can reduce it, for example, by ensuring that women are the ones who go looking for firewood, fetching water, cooking, etc. Suppose we make improvements on technology. Kamano bende, jatend piny William Ruto mano yuore nyasi ma opogore osingo chiwo shillings milion 100 mibiro tigodo e gero kuonde jot ne mine ma idore lwenje mag kit chwech ma sani en midhiero maduong' e ngima mine kod nyiri ma pacho ka. We are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure that our girls, our women are made aware of the dangers they face. Nyasi motelo ne hingo higni 30 mar Beijing Declaration ibiro bagi e pacho ka dwe manyien kama Kenya biro yango e lipot mar okang' magisegoyo. Simfros Okinda, Ramogi TV.